Kama chelo nyakora mga jwang mare ruoga Azimio la Umoja One Kenya Alliance doho maduong mogik ma Supreme podi medo kol gi jo Kenya kendo ka irango pek maburano nigo. Azimio dundo iburano ahinya ka gilero ni doho neno moko magin go kata mana gichiwo neno moko magin go manyiso ni lendo mar yango William Ruto kaka jaloch gidwaro mar chik. Moko kuom ywak mag Azimio la Umoja to gin mage nyakora mga jwang. George Bati miyo waler. E andika mar ng'ur magichwale doho mamalo mogik ewi duoko mar ombulu mar jatend piny. Azimio la Umoja One Kenya oketo ranyisi mag yango go kaka duol ma ochung' ne yiero kod kiewo IEBC kokalo kuom jakom margi Wafula Chebukati ne ochiwo thuolo ne arife moko mar nyayo kuo mar ombulu ahinya to e kom jatend piny. Neno go mabende igeno ni biro tigo kod okinde majorieko mag Azimio e alobura. Ochako gilo kendo jo piny Venezuela dek manomaki gi mwandu mag IEBC bang' luchore kendo donjo e pacho ka e tok chik. Gikoni japiny Venezuela Jose Gregorio Camago Castellanos ne otigo e kwalo ombulu kaluwore ni ne en kod nyalo mar donjo e kuku mag dag tich mar IEBC kendo nyiso jotije mag IEBC gima winjo bed ni gitimo kokale masinde mag yango jogo ombulu miluongo ni Kemskit. Neno ma Azimio pedho e bura magichwalo mar donjore gi lony duto mane IEBC tiyo godo e yiero, timo miganga e dag kwan mar ombulu mar IEBC, donjo, rucho kata medo gik moko e kuku kata saba mar IEBC kamora mora mane gintie. Ne gin kod nyalo mar donje lony mane IEBC tiyo godo e chwalo duoko mar ombulu kowuok e kuonde luto ombulu duto mathurka. Ka Azimio bende lieko ni jo Venezuela go, ne IEBC omiyo thuolo mar donjo kar tang'o duoko mar ombulu ne jopiny kendo ni ne gin kod nyalo mar chugo kargi ma duoko mar ombulu ne kuong kale kapok ochopo ne IEBC. Kopogore gi jo Venezuela, Azimio bende lieko ni kuo mar ombulu ne odhi nyime nyaka kar kwan ombulu ma Bomas of Kenya. Gikoni agent mar UDA Kipng'osos Koech ne omak kod kompyuta kido mar laptop manotudie lai ma Form 34A mawuok e kuonde luto ombulu ne kuong ringe e kadonjo ne IEBC. Lai no ne chiwo thuolo ne ng'ata mani kode mondo mi olok duoko mar ombulu pok ochopo ne IEBC kendo ni ne nyalo ti kode e rwako Form 34A mabandia e kari ombulu mar IEBC. Andika mar bura ma Azimio chwalo e doho mamalo mogik bende penjo kaka IEBC ne nyalo keto e kari ombulu kata portal margi form maromo 11,000 mag 34A e kind saa 5 gi dakika 1 kod saa 5 gi dakika 9 mane en mana dakika 8 kende. Form mag 34A go bende Azimio wacho ni kwangi loko nyaka e lai mar PDF kapok oyangi ne jopiny ka bende gichich gi gimomiyo jalony mane konyo IEBC e yore mag tudruok manyasani ICT Paul Wachanga Mugo ne oketo ni masinde maromo 7,500 ne pokoro duoko margi ndalo achiel tok yiero ka masinde go hie to noselor. E wi lendo, Azimio wacho ni okang' mar Chebukati lando duoko kapok okwan ombulu kowuok kuonde chung' od buche 27 nyiso ni ne nitie miganga mane timo e kwan mag ombulu. Bende giwacho ni Chebukati ne orucho kendo rwako manyien Form 34A, 34B kod 34C bang' lando duoko mar ombulu jatend piny. Bang' Azimio chwalo neno margi, ting' koro dong' ne joyal buche 7 mag doho mamalo mogik Supreme Court mar yango adier e wi neno go. George Bati, Ramogi TV.